county no machiegni kod county ma Nairobi kar kae wadhi e county ma Kiambu wadhi ane kanyo Thika. Tuo nyaldiema koro munjo kar twech no ma Thika mano main prison kanyo ka oyangore ni jotwech maromo 38 osegamo tuo no. Jokanyo mag thieth mano monywako chenro kod kamago mag jotelo mathiro landruok mopogore mag tuo no ka jotwech moko koro ket tenge e kinde ma jowadgi moko yudo thieth e osiptal. Nyaldiema miyo ler mathoth. E kar twech ma Thika main prison jotwech maromo 38 oseyangore nogamo tuo mar nyaldiema. Oyangore na achiel kuom jotuo ngimagi ni kama rach ka jotuo moko 7 ochwal e osiptal maduong' ma Thika. Jotwech moko 2 yudo thieth e osiptal ma Kiambu Referral Hospital. Wote saa hii wako stable. Kuna wawili wako admitted county referral pale Thika level 5 na kuna wale wamebaki hapa wako 7. All of them are stable. Only one active case ambayo alikuwa maybe ameendesha leo asubuhi lakini pia madaktari wanamhudumia. Wachore ni tuo no nolandore kuwuok kuom jal moro manorwake od twech jumbe 2 mokalo. The index patient ambaye alikuwa na hii ugonjwa aliingizwa hapa tarehe 4 kutoka kotini CMC Kakoti. Jotwech moko 29 mano osethiedhi bende oket tenge mar geng'o landruok tuo no e kar twech. We also know that the doctors have taken a step forward where they have put all the sick people aside. I don't want to call it quarantine, but they have been put aside so that they can be treated there, so that they will not be able to pass over the disease to the other inmates. Jokanyo medo jiwo ler alwora mar kar twech kaka yorno mar geng'o muoch kod landruok mar tuo mar nyaldiema. All about cleanliness and hygiene. I'm advising people living here in the prison as well as outside there. If there is an outbreak of cholera, it means that our hygiene has gone down instead of improving. Dwaro nitie ni kuonde twech mondo bed gi lakteche giwegi mar reso ngima e kinde ma midhiero machalo kamayo neno. Kitu kama cholera ni kitu ambayo unataka uintervene haraka. Ukiambiwa kitu kama imetendeka umeanza kuhara, usingoje paka county wakuja asubuhi. So unakuta vijana kama ambao ni madaktari na pia ni askari una handle case kama hiyo haraka. Kama ni kwa isolate wana isolate wakuanza kupewa madawa ya kutibu. Much mar nyaldiema osekelo midhiero e skunde e gwenge kod ute twech ka ijiwo oganda mondo bed akicha kendo ket ler mar gayo landruok tuo no. Nyaldiema